Ramogi intiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien. Intiere Ramogi TV chenro en mara ng'ichwelo odiochieng' ma piny Kenya pod meno neno mathoth odiochieng' ma od burano bedo kod bet moyiedhi kendo ne gibedo kod chenro mar bende lutombulu mar siro kata kwedo jalno ma jatend piny Kenya William Ruto ne ochalo nyinge nyim od bura tok od buch Senate odhiambo manyoro nyothicho koe koma Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny od bura mamalo nobedo kod bet odiochieng' ma kawuono kendo ne gilutombulu mar siro jalno ma jatend piny Kenya William Ruto Kithure Kindiki ne ochwalo nyinge e nyim od burano. Kama bende bang'e speaker mar od mamalo Moses Wetangula noyango ne odhi duoko wach kata report ne jatend piny William Ruto. Dhiambo ma kawuono kendo joganda jo Kenya koro kiani to en nang'o nikech doho ochungo chenro mar mondo mi ket ng'ato e kom mar Rigathi Gachagua. Okil mago mag Rigathi Gachagua nomole nyim doho kendo doho mano Milimani ne ogolo chik machungo chenro mora mora e gima chal kamano ka bende doho machielo e gwenge mag masawa ma piny Kenya bende ne ogolo chik ma kamano nyaka tarik 24 dwe mar 10 higani manyiso ni piny Kenya gie sani ng'amen jalup jatend piny wabedo kwa kelo ni mago e weche manyien mano ma bende wadhi kelo ni galaxy ka achiel kod bende yangonu mathoth ewi jalno ma en karamano thichoko Rigathi Gachagua. Wabiro ng'eyo ni to en ng'a ka achiel kod paro mag jopiny e gwenge mopogore opogore tok thichoko Rigathi Gachagua ka achiel kod walo Kithure Kindiki ma bende ne oyier kod jalup manager kod jatend piny ka bende od bura mano mamalo ne opuodho. Jotelo mopogore opogore nyakwaro Mgajwang' bende osegolo dhogi ewi Kithure Kindiki ka achiel kod chenro ma thichoko Rigathi Gachagua. Bende wabiro yango ni kanyo weche motenore kod gigo mane omiyo gol Rigathi Gachagua oko e telo achiel kachiel ewi giga par kod achiel mane odonjne godo ka bich kuom gi ne oyude kod ketho matiende auchiel ne oyude kod ketho chenro mano timre odiochieng' manyoro e nyim od Senate ka bende saa 5 mar otieno to ne giluto nyakwaro Mgajwang' magi to kod moko mathoth magi weche ma omiyo pek. Oganda jo Kenya koro penjore ng'ama en jalup jatend piny kaluwore kod puodho Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny ka doho to chungo thichoko Rigathi Gachagua. The vote is overwhelmingly yes. So the nomination is herewith declared passed by the House. Jod bura lutombulu kendo puodho welo mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny to kwale kod jatend piny William Ruto. No med mana tuo. Harakati mobro chango nobro yudo kosa pangiti. Kithure amefanya sisi kama security ya wadaraka sababu saa hii tukisikia Kithure Kindiki hakuna mtu anaweza gusa zaraka. Jopiny golo paro mopogore opogore kaluwore kod welo mag Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny kod thicho oko Rigathi Gachagua. Ramogi wantiere kod mathoth omiyo kik isud mabor kod wang' jowi mari thuolen mari mago kod mbaka namba mar 2 yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook ka achiel kod X mar Ramogi TV. An bende nyalo yudo achiel kachiel kokalo e Facebook page mara mar Ochieng' Emmanuel Wago Mbaka. Jaluko mar otieno ma kawuono en Elizabeth Otieno. Ka wachako nyakwaro Ramogi weche manyien moikoni odiochieng' ma kawuono en ni od bura ma Senate nyolu tombulu mathichoko apisi Rigathi Gachagua. Mae ne otimore tok ka senators ne yudo Gachagua gi ketho 5 e kind ketho 10 kod achiel mane odonjnego kata ne omakne. Rigathi Gachagua kodonje buge historia ma pachoka kaka jalup jatend piny mokwongo mothichoko e apisi e bwo pend chike mano kadhi pachoka higa ma 2010. Joiso Duor nigi ler mathoth. Bang' odiochienge 2 mar winjo neno kod dayo dho joneno ewi bura mar thicho oko e apisi Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny, otieno manyoro od bura mar Senate noluto ombulu mar thicho oko Rigathi Gachagua kata obedo ni notuo kendo norwake e od thieth. Senators noluto ombulu ewi ketho ka ketho e kind ketho 11 mane omakne Gachagua kama gikone ne giyudo Gachagua gi ketho 5 gino mane omiyo othiche oko e apisi kaka jalup jatend piny.
Pursuant to Article 145(7) and 151(b) and 2 of the Constitution and Standing Order 78(8) of the Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, ceases to hold office. Ekinde luto mbulu, Senators Prabich Gangwen ne osiro ketho mokwongo mamulo wach dhi ataro kod pen chike abich mag katiba mapachoka ka Senators 13 to ne okwedo ketho no. Kanyo, Gachagua no yud gi ketho mar yango ni piny Kenya chalo kaka kambi ma kila ja Kenya nigi shares, gino mowach ni nyalo nyayo akweda mag dhoudi, ahinya to dhoudi mane ok osiro lwedo sirikal mar Kenya Kwanza kod jatend piny William Ruto e yiero mokadho. Now the result of the division is as follows. Charge number 1, ayes 54, nays 13, abstention 0. So the high ayes have it. Gachagua bende oyud kod ketho mar temo thiro tij jong'ad bura e doho mapachoka tok kane obwogo ngima jang'ad bura Esther Maina, seyo bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' e pachoka NIS, kama ne owacho ni jatend NIS Nordin Haji ok notimo tije e gayo ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Senators bende oyudo Gachagua gi ketho mar kelo pogruok mag dhoudi e pachoka, maina taro mar chike manitiere ka duol mochung' ne riwo wi oganda kanyachiel kod ketho mar bedo gi tim maracha. Charge number 4, the ayes at 51, nays at 16, abstention at 0, the ayes have it. Charge number 5, ayes 49, nays 16, abstention 2, so the ayes have it. Charge number 6, ayes at 48, nays at 18, abstention 1. So the ayes have it. Charge number 9. Ayes 46, nays 20, abstention 1. So the ayes have it. Kata kamano, Senators ne owito oko ketho moko auchiel mane omakne Gachagua kaluwore ni ne gionge neno motegno. Senators ne ok oyudo Gachagua gi ketho mar kwedo e lela kata koso nyiso luor ne jatend piny, thiro sirikal mar loch gwenge kod thiro uchumi mapachoka. Senators Prabich Gariyo ne owito oko ketho mar ni Gachagua ne otudore gi weche mibadhi e kembe moko mane oyang e kinde mane ochwal bura mar thiche oko. Charge number 7. The ayes 13, nays 53, abstention 1. So the nays have it. Charge number 8. Ayes 27, nays 40, abstention 0. So the nays have it. Charge number 10. Ayes 22, nays 45, abstention 0. The nays have it. Kato bedo ni jatatije mar Kemsa kod duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC ne ochwalo neno e wi kembe mag yawuot Gachagua, Senators 42 ne oluto mbulu mar kwedo ketho no, kendo kanyo Gachagua ne ok oyud kod ketho mora mora. Charge number 11. The ayes 18, nays at 47, abstention 2. So the nays have it. Od bura mar Senate nyoluto mbulu kata obedo ni Gachagua ne ok ochung' e nyim Senate mar chwalo neno mare tok kane obedo matuo kendo norwake od thieth bang' bedo gi rem e kore. Okinde mag Gachagua nyotemo nyiso Senate ochwal chenro mar luto mbulu e wi burano nyaka Gachagua changi mondo chope Senate owuona. Kata kamano temo margi nogore e lwanda. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Josiasa mopogore nochope kar thieth ma Karen malimo Rigathi Gachagua mane ochwal e kar thieth tok tuore apoya odhiambo manyoro montio ne chendo manda dhoge nyimo od Senate ma bende idwa thiche oko. Josiasa mopogore ne ochopo mar lime kakoyo ne hawi maber kabinde gikwedo mokalo yo mane od bura mar Senate otiyo godo e thiche oko Gachagua ma ok owinj pache. Ugai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gi nyawadgi ma DPK e moko kuom jotelo mane ochopo limo Gachagua e kar thieth. Jafwambo marwa Eric Owenga nikod ler mathoth. Bang' tere kar thieth ma Karen tich ang'wen godhiambo kalure kod rem mar kor, Gachagua pod idhi nyime kod yudo thieth. Tich abich jotelo mag siasa ne ochopo mar lime kaka okang' mar kwayo ne hawi maber kalure kod tuone no.
Nimeweza kupata kujadiliana tu kidogo na mke wake, na yangu tu ni kusema kwamba namtakia nafuu. We thank God that he looks stable, and of course it is upon the doctors to continue concluding the investigations that they were doing. Kae jotelogo ne oktumusu kod od bura mar Senate kalore kod buono winjo pach Gachagua to gidhi nyime gi thiche oko. What was the hurry when Speaker Kingi withdrew to his chambers? What were his instructions? We suspect and we believe he was told by stroke of midnight, you must be done with this man. What happened in the Senate last night was, as historic as it was, it had serious flaws. And clearly, I think Kenyans should expect protracted legal arguments. The law of natural justice demands that no person, man or woman, shall be condemned unheard. Kalonzo nasa kao chung mare ewi dwaro mar thicho oko Gachagua, kendo thoth jo bura mag Wiper od bura mamalo ne opanjo ne siro paro mar golo Gachagua ya pis. Okang' ma bende medo nyiso fuok maduong' ewi riwruok mar Azimio. Honorable Robert Mbui spoke for all of us as Azimio. But their counterparts in ODM spoke a different language. So today, even as we go forward, we can no longer pretend that we are like-minded. On impeachment, we did say this was not a priority for Kenya. Kenyans have more serious issues. Kenyans cannot take their kids to school because of the failed new funding model in our universities. Patients are dying because when you go to hospitals now, dialysis, you're being turned away when you have no money. Governor Manyeri Mutahi Kahiga mabende enjatelo machiegni ahinya gi Gachagua mana kaka winyo mar akuru ne onenore man kod wach moro e kore. Ulimwengu huu umepasuka kiasi cha kukosa utu. Wakati mtu amekuwa mgonjwa na yuko hospitalini kiasi cha kuwa haturuhusiwi kumwona, wengine bado wanapata nafasi kuyatenda yale walioyatenda jana. Waingereza husema that every dog has its day, so we leave it at that. All I know is that the end of one thing is usually the beginning of a bigger, better thing, and there is life after this. It's not the end, and like they say, it's not over until it is over. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Ramogi Rigathi Gachagua obedo historia kaka jalup jatend piny Kenya. Ebu katiba manyien mobedo elemono e thuolo machuok. Mano bang' od bura mar Senate thiche oko e apisi. Gachagua majegni 59 osebedo karieny e kidienje mag telo. Kendo ne oidho ngas kowuok e lemo mar jaod bura nyaka bedo jalup jatend piny. Sigand Gachagua chalo nade? Olta Nyambaga nigi lerno. Higa mar 1965 gweng' ma Iringe kaunti ma Nyeri, jaduong' Gachagua Ririani kod min ode mama Martha Kirigo bedo e keny mar loso familia ka ok giyango ni Nyasaye dhi miyogi nyathi mawuowi. Wuon Rigathi ne jakedo mar Mau Mau mane yoyo magina mag kedo, to min mare ne chwalo chiemo ne jokedo mag Mau Mau e bunge mag Mau Forest. Higa mar 1965 tarik 23 dwe mar ariyo, jaduong' Gachagua Ririani kod min ode mama Martha Kirigo noyudo nyathi mabuonjo Geoffrey Rigathi Gachagua. Higa mar 1971, Geoffrey Rigathi Gachagua nochako sombe primary ma Kaburuini kendo tieke higa mar 1977. Gachagua nosude sekondar ma Kianyaga High School. It's a good one. Higa mar 1985, Rigathi nodonje mbalariany ma Nairobi University e kama ne osidhe osimbo mar somo digri e weche mag siasa to kod science kanyakla kod somo mag dhok. Kitelo mar Gachagua ne ochakore mbalariany e kama ne en jakom mar riwruok mar jopuonjre masomo dhok. Rigathi bende ne owuok e mbalariany kosidho osimbo mar tije mag apisi, kendo mano nomiye thuolo mar tiyo migawo mar weche mapacho
kod kido kendo kanye manudo thuolo mar tiyo kochakore higa mar 1919. Gachagua noyudo lemo mar bedo diyo e boma ne en jatend piny machon Daniel Arap Moi, kendo Moi nosude moyo bedo kaka DC e kuonde kaka Kakamega, Navaholo, Ngarua, Laikipia e kind mamoko. Magi ne timore higa mar 1999 nyaka higa mar 2000. Ma ne obedo kaka district cadet officer. Gachagua ne koro medo yudo ng'eyo mathoth kendo Moi nosude mondo ti kaka jating' ndai mar mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kind higa mar 2001 nyaka 2006. Bang'e noduogo nego ta kendo siko wiye weche mag ohala motegno. Higa mar 2017 Rigathi ne owito wadgi maluwe mane en jaod bura ma Mathira Nderitu Gachagua, kendo kanyo emane siasa mar Rigathi ne omuoche kombasa kendo manyo lemo mar kar chung' od bura ma Mathira higa mar 2017. Kaka yor manyumbi mag siasa, Rigathi ne kinde moro turo sikei kod mane en jatend migawo mar alwora kod bunge Keriako Tobiko ewi wach bunge ma Mount Kenya kanyakla kod keyo pige. Weche Rigathi bende ne okomoro jatend migawo machon mar pi kod ler Simon Chelugui, kendo mano nomede mbi masa mar Kenya. Higa mar 2015 Gachagua ne osiro paro moro mar chik The Public Procurement and Asset Dispersal Act e 2015 mane chiwo thuolo ne kembe kod jo Kenya mondo oyud orak manie bwo bilion 1 ma ok ni pinje ma oko kaka China ema ne yute. Familia mar Rigathi oting'o min ode Pastor Dorcas Rigathi mane onyomo ka jahigni 29 bang' gwe tawo kaka jakwano e bengi. Ma ne bang' kane giseyudore nyasi moro e mbalariany ma Nairobi e higa mar 1985. Kata kamano, Rigathi ne onyose gi wach magikendore e higa mar 1989. Rigathi ne kod yawuowi ariyo, Kevin Rigathi to kod Keith Rigathi, masani oketo maino margi e ohala. Tarik 15 dwe mar abich higa mar 2022 e duond bura mar United Democratic Alliance UDA kokalo kuom jachung' mare kom mar tend piny Kenya e kindeno mane en William Ruto nowalo Geoffrey Rigathi Gachagua e kaka jalupne yiero mane otayo 2022 kendo bedo jalup jatend piny bang' bedo jaod bura mana kuom thuolo mar higni 5 kende. I, Rigathi Gachagua, do swear that I will always truly and diligently yiero Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny ne ok obiro mayom, ni mar kweth mar Kenya Kwanza nene kod ji moting'o Ndindi Nyoro, Alice Waome kod Profesa Kithure Kindiki. Kata kamano, Rigathi ne ogoyo negi kwano moko mag Angola kendo ne oneno negi e pi moyudo lemono. Motelo ne loch mar Kenya Kwanza, Rigathi nomako kampen mage motegno. Kendo ne kinde ka kinde kano mako chudi, to ne olwar piny kode mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta kodunyore kode kisiasa. Rigathi noyangore kaka jal mane kwedo tiko mar Azimio mar Raila Odinga mane yudo sir kod Uhuru Kenyatta. Niambie president wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8, kuja hapa Savannah State Lodge na ukuje na makaton, uchukue vitu yako utoke wende, wachana na sisi. Kata tok bede apisi, Rigathi nyolewe pod lemlem kod jotelo moko ni geto leme sirikal kendo mane miyo dunyo ndime wenge jotelo mathoth. Ka Rigathi wacho ni sirikal en kambi malemo ipoge kalure kod kaka luto mbolo. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, sindio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Kata kamano, moko kuom jotelo kaka gavana Manyeri Mutahi Kahiga, ma en mbase Rigathi, kendo bende en osip Rigathi, to nyadi mathoth puoyo Rigathi kendo chung' kode ka piny Rigathi otimo liudu. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu.
He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Kata moko kuom jo od bura bende osegawuok oko ka siro Rigathi kendo puoye kaka en ng'at makare machunye ler to kendo ero tije. Among the hustler nation, kuna watu wengi sana walitaka kuwa deputy president. Lakini the person that was found to be fit, competent, capable, eloquent was Rigathi. Murima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Kata kamano, jo od bura moko moting'o Kimani Ichung'wa ma en jatend kweth mathoth e od bura to kod Silvanus Osore kind jo od bura mamoko to koseneno ng'uon mar Rigathi kata kido maber kuome kaka jowetegi mamoko wacho. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart. To e kor gweng', Gachagua ni kod osiepe mage. Tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana ninampatia kimoja. Kata odoko ni Rigathi osebedo apisi kuom thuolo mar higni 2. Jatend piny William Ruto osebedo kapuoyo Rigathi kuom kite to kod tije. Makmana ni tarik 15 dwe mar 9 mar higani, jatend piny William Ruto ne obedo gele kendo ke kod jalupne kose kuom chako siasa momondo. Tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine. Weche ne ochako kethore ne Rigathi kaywago kitacha mimi kod jok moko nini machiegni kod jatend piny William Ruto. Nikikuonesha ile message wajumbe wengine huko bora na huko wananitumia kuniita kumafu. Tarik 1 mar dwe mar 10, Rigathi obedo jalup jatend piny mokwongo mochwal twak mare mar thiche oko manie kod kwan mag jo od bura maromo 291 kendo nyiso ni ngimane paw siasa pot ka usimbui. The president is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more. Geoffrey Rigathi obedo jalup jatend piny mar 2 e bwo katiba manyien. Kata kamano, en ye molosi sigana mibiro kan kamadiny mar kamadiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa lipot kendo yangono ng'ama Geoffrey Rigathi Gachagua en ma bende koro gie sani wacho ni mudho mandiwa kata iro opong'o wang'e konen malong'o. Warito neno ni tang'o mabiro dhi nyime kaluwore kod chenro mopogore opogore madhi nyime ka moting'o mago mag doyo. Erokamano Stephen Otiwa, mwalimu bora ka intiere e gwenge mag Sinde, wachone en achiel kachiel. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Antiere kanyo kod Dennis Ochieng, wachone Ochieng Emmanuel, weche motenore kod siasa e pacho ka waweyo okachak wakete chuny. Erokamano Dennis kuom ote machal kamano. Valerie Migwena, Ochieng Emmanuel, ano Ramogi TV eyo makare. Jo siasa oherore giwegi, gitimo gigi giwegi, wan to giwewa oko. Erokamano kuom oteni. Nekwara mogik dhi mabor, pod wantiere kod mathoth. Ushapanga Christmas holiday yako? Acha View Travel kusort na festive deals. Twende Costo for 4 days starting from 53,400 Kenya shillings, ama vuka border and enjoy 5 days in Zanzibar from 806 USD, Cape Town from 1,617 USD, or Dubai from 770 USD, all on per person sharing. Usiwachwe nyuma. Book your favorite destination this festive holiday now na uanze kulipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Boy chalo chako amua ni koro gidwa ketho gal children. Mano to wachorega kamano.
Anyisi wachini to kiwinji. Gima masani ano karok nigi wach. Wan joma nyiri mwange gima wapitia e lwetu. Sani monego bed ni wariwre kaka joma mine. Mama ilika polisi timango. Apenji, no mi pesa. Anyalo paro. In fact, adwa timo ni maandamano maduong' kibong'e ni an ng'ama chal nade. Ok wadhi kunyo chobwan. Awacho ni go! Say ng'we, ng'we. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Malamu, rumba greetings, General Martiendero. Wakelo ni telo milo wone samangwana jagolo marjoma. Wadu uwe timbege kite nogoto machalade nene band mane. Pila kapila wanyisiri Martiendero, the home of rumba music. Kupo Gurginja kuna Manjuma Samangwana Akilo ni mix Mokutu Manatari Yani rumba kakiduare no Ezala kakanyisi ni kite manaka Ça va chauffer Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Bura e wi thichoko Rigathi Gachagua pod ok okwe. Dhoudi mag doho oduong' odiochieng' mangima gino momiyo doho mamalo ochungo ka apisi ma jalup jatend piny nyaka tarik 24 dwe ni. Doho machielo ma Kirinyaga bende ochungo Kithure Kindiki mane opuodho kaka jalup jatend piny mar donjo e apisi no. Mana seche manok to kod bura mamalo kadho kendo puodho nying gire Kithure Kindiki mondo kaw kom manodong' nono tok thichoko Rigathi Gachagua. Doho mamalo ogolo chik mondo chung Kindiki kaw apisi mar Gachagua. The courts have said this process has been stayed. So it means that the deputy president, Honorable Rigathi Gachagua, he is the deputy president. The court directed that we serve the parties immediately and they are supposed to respond within 3 days. Duma milimani kokadho kuom jang'ad buche Chacha Mwita tok yango kendo winjo bura mochwale nyime ogolo chik mondo chung kuom kinde chenro mar kaw apisi mar Gachagua nyaka bi winj bura mochwale nyime dono tarik 24 dweni ma en tich ang'wen juma manyien. And the court has called us to appear before it on the 24th and our legal team are ready to bring out the issues we have discussed so that justice is done. Ng'eto makama ogol mana ndalo manok toko gai ma jong'ad buche Martha Koome ne yango kweth ma jong'ad buche adek kamoting'o Eric Ogolla, Anthony Murima kod Fred Mugambi mondo mine winj buche Gachagua. Tok jang'ad buche Lawrence Mugambi ne yango pek mar burano kendo chwalo ne mondo yang jong'ad buche mane dhi winje kendo ng'ade. Okinde Gachagua
okwedo yo manyocha otagodo chenro makao pach jopiny, kama giwacho ni od bura ne ok oluwo chike tayo chenro makao pach jopiny, bende Gachagua ne ok omi thuolo mar luoko nyinge. Our argument has been that the process has been violated, right? Even in parliament process, we are saying you have violated the process. We are not following the process as required by law, right? There are issues of natural justice. Even we said, really, you're not being fair. Kutelni kod okil Victor Swanya, gidwa kong'eto madon mamalo, kakoro gai mado Martha Koome, biro yango kweth jong'ad buche mondo winj ng'ur magi, okindego yango ni chenro no ne oru esima pod nitiere kinde malach kaluwore kod katiba ma pacho ka. What we are seeing here is matters hurried very, very fast. And I think you want to remember why the Kenyans wanted this included in our constitution is after the swearing in of our late President Mwai Kibaki. In fact, it goes ahead even stating within what time the swearing in must take place. It must take place within between 10 a.m. and 2 p.m. Magitimore semado machielo ek ma Kerugoya, bende chungo chenro makao apisi mar Gachagua, tok jo Kenya ariyo, Munyi Madhenge kod Pika Gachoki, mole nyime kendo donjo ne spika mar OB Senate kod od bura mamalo. Jang'ad bura Richard Mwongo Mururu ong'ado ni burano ibiro tuom e nyim doho mamalo tarik 24 dwe ni. Nyalo bedo ni in kod tuo mar kansa. Yie mar bedo jaloch mar tuo mar kansa en mana bedo gi paro makare. Limod thieth mondo otimni check-ups. Cham chiemo mowinjore, timo orako, kendo luw kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I'm a teacher by profession. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Brenda Njiraini obedo jaloch mar tugo punda ma Jetex tok leo milioni 1.3 tugo moting'o otugi tiyo gi shillings 200 kende. Brenda wacho ni odhi tiyo gi omenda go ma tieko chenroge mag dongruok mane timo kendo chako ohala manyien. Noketo bet kata go punda Jetex kendo ndeke ofuyo mogolo omenda ma shillings milioni 1.3. Nyalo milioni dakika ka itugo Shabiki Jetex mana kidonjo e shabiki.com.
Mali kidogo. Okay. Mzee umeharibu. Nimekuwa nikicheza Jetex kwa muda mrefu. Nashinda kidogo, natoa, naekelea ingine, natoa. Hii wakati nikaekelea 200. Nikaekelea 200. Ndege ikaenda, nikangoja, nikakuwa patient enough. After imefika 1.3 ndio nikaitoa. Ni kama aviator but Jetex iko sawa. Yani ina nini muda mrefu. Inapeperuka kwa muda mrefu. Na watu wamegundua kweli? Watu wengi wanajua, mtaani watu wanacheza. Aya, jobed jori ya mndege. Nyaka Ramogi mana makele giko mar mi weche manyien chendo mar ang'ichwelo. Chakwarum kendo kromo sadek chendo mar imore tulen mar nyako chia nyinga uchingi. Manuel jaloko marwa na Elizabeth Otieno.